Wadhi nyime gi weche manyien mag ratil. Jopuonj kokalo kuom riwruoge makedo ne ratechgi obwogo weyo telo ne penj madongo ma higani ka giluwo ni duol matayo penj owinjo many jogi mabiro telo ne penjgo poni gionge kod lai makare mar dhi tieko ng'ur ma jopuonj osebedogo kuom higni ewi lwasi marach mar tich kama oriwo deko mag chudo ka jopuonjgo oseng'iyo penjgo. Judith Omondi otwa kod riwruok mar NAT kaachiel kod mano mar Kupet ka bende omenyo twak mar jagoro e migawo mar somo manochopo e od bura mondo duok penjo ewi wachgo. Gi matin ne dweche 2 kende to penj madongo chakore pacho ka. Riwruoge mag jopuonj kama oriwo NAT kod Kupet obwogo bedo mabor kod weche mag telo ne penj kaluwore gi yom ma osebedo ka neno bang' tayo penjgo. Jopuonjgi ywak ni duol matayo penje pacho ka NIS ok osebedo ka winjo ywak maggi kama oriwo lwasi makare mar tich kaachiel kod lewo mar chudo. Sani wawacho ni kaber to we jopuonj otim tijgi mar puonjo. Ka gisepuonjo nyithindo to NEC okaw the exam get minister e yo ma ginyalo. Ano ka sani the government dwaro cheap labor. Ka ginyalo tiyo gi jo NIS to manage those exams for free because they want free labor, so be it. But as teachers, wan wasetimo tijo mar puonjo nyithindo, mar ikogi, mar timo penj. Kok nyalo chulowa penj ma higa mokalo, to kata mana ma higa ni ok wabi timo yo maber kaka onego watimo higni mosekadho. Gikoni nyaka sani jopuonj mane otelo ne penj pok oyudo chudo e kinde ma Kenya tieko higa kendo donjo e tam ma owinjo gichaki e penj machielo. E twak marwa koda kelo Misori ma en jagoro mar Kupet okoni ma e sama owinjo duol matayo penj e pacho ka NEC keta yanga chenro maggi mag tayo penj kendo yangore ma pod neno nyaka sani. Puonjwa are ready. Ng'eni assessment no josechakore kaka KEPSEA KEPJSEA en gima timore and ongoing. Ma gima dhi timore third term and basically the final assessment, which will occupy just 60%. 40% osetim all through. Wang'eyo very well ni gima koro dong en supervision of KCP, KCSE. Only KCSE is waiting to be done. Apparently this time round, kapok otime, to nego beni all supervisors, all invigilators, all security personnel mano take part in the supervision of the other exam, carrying vigilation, onego beno sechol. Ndalo 4 ma okalo, jagoro e migawo mar somo John Ololtwa ne ochopo e nyim komiti mar somo e od bura kendo yango ni omenda mane omi duol matayo penj ne tin kendo sani ka gichano tieko go wigi duto. There was some shortfall in the allocations and as a result some of the pending bills were incurred. This has been carried forward as a pending bill which will be settled, Honorable Chair and Honorable Members, as a first charge in the financial year 2026-27. So we will be able to, I think there is a question that the Honorable Chairman asked about the payment of examiners, invigilators, supervisors, security officers, and so on. We will be able to, under the financial year 2026-27, we have captured it as a first charge, so we will be able to pay the invigilators as soon as that 9.9 billion is accessed. Ka gichakruok mar tam manyien bende dwaro nitie mondo mi piny owacho obag twak kod tend skunde mar neno ni jopuonjre duto orwaki e lai manyien mar KEMIS. Ywak nitie ni lai ni chendo kendo thoth skunde yudo omenda matin kipimo gi kwan mag jopuonjre magin go. Ok wabi yie ni jopuonjwa idhiro bedo toast left and right ni ok ginyal offer services nikech pesa michiwo ne gitin nikech nyithindo ma obedo captured system gin nyithindo matin. Gin ma wuon gin giwegi gi manucha gi chuno sikunde ni mondo kaw nyithindo moromo. Ka platform no onge, dak gidhi data mar school kata kaka for example Alliance Girls. Manucha gimiyo nyithindo mang'eny moloyo namba magikaw. To gidhi nyisi ni nucha wamiyo namba mang'eny. To number our system nyalo capture mana 600. Another 1300 monicho wamiyo gi miwa list no mondo omiu pesa.
Judith Omondi, Ramogi TV.